Diana Ulonde, Ramogi TV, Nairobi. Kaonti ma Samburu dhi nyime kod ndiko kwan mamalo mar nyithindo manyiri mamako iye mohiu kapod gitindo. Kaluwore koda pek man ngima kod koso lony makare mar yuto, chuno mine matindo go mondo odonjre wang'o maka kaka yor jiwo yuto margi. Midhiero ma kamago osebedo ka ketho lwasi kaachiel kod bunge gino makoro ochuno jokedo ne ratich nyithindo manyiri e kaonti no wuok oko kendo riwre gi riwruoge mamoko mar neno ni gimiyo gi puonj ewi pur kod rito lwasi mar alwora. Brenda Rawer oloso ripodni. Puonj nochakore e puodho kama mine ma pod tindo yudo tiegruok ewi kaka ginyalo pidho alot ka gitiyo gi jwala makende mag pur. Ijiwogi mondo giti gi jwala e pidho alot ni mano miyo gi tich mayot moloyo pidho gi e lowo motuo. Ka jwala achiel nyalo ting'o koth alot maromo 120. One bag, these ones, inaweza kubeba like 120 seedlings. Moja 120 seedlings. Instead ya kutumia chini kwa mchanga, tukaamua tutumie hizi vertical bags. Chenro ni nochaki mondo mimini ma pod tindo oyud kaka ginyalo pidho alot manyadala mabiro konyo e yore mag yuto. Tuwafundishe mambo ya kupanda sukuma ya nyumbani, kitchen gardening, ambayo itawasaidia sana sana kwa wakati huu tunaona kuna kiangazi, na pia vile tunajua hali ya malnutrition iko juu sana. Maluore ni thoth minego ne ng'ado yiende kendo goyo maka kaka yor manyo otonglo. Pidho alot osekonyogi e yore mopogore opogore mag yuto. Hii mboga sasa vile unaona anatusaidia kukula hata na kupata sabuni na kupata karo ya mtoto ya shule. Kasi yetu tunaenda msituni, tunakata makaa kama wamama, lakini sasa hii tumefaidika na hii projects ya kupanda mboga. Sasa wamama wengi wako na biashara yao kufanya ndogo ndogo. Chenro mane ochaki mar bero koro lwasi sani koro chako duoko alwora obed makare kendo mine maromo 50 oyudo kony kowuok e puonjno. In fact, anthropogenic activities, these are the major cause of climate change, including charcoal burning, illegal logging, which is taking place in Samburu County. Going forward, we expect these women to engage themselves on other alternative sources of income. Pur, rito alwora kod jiwo ngima mine duto biro kanyakla achiel mar bero ngima jodak e kaunti ma Samburu ka ijiwo chenro makamae mondo timre e gwenge mamoko ma pacho ka.